Sindo, achiel kuom bombe mabeyo madongo e kaunti maduong' mar Homa Bay. Kaunti ma bende osetelo weche luo to kod dongruok mar oganda to kod ber manyalo bedie. Aluora nitie makare, chal mar lwasi okwe, to kata kamano ndara en gima pod kelo pek ne oganda makare. Apoya nono wachopo e town mar Sindo kama dhano time ohala mopogore opogore ka bende Sindo ong'ere ne pith mar omena. Waromo kod nyadendi nyako miluongo ni Ada ma uso omena kendo wachonwa kama. Anada uma eke e aus awuok Sindo wanjo biashara achiel ma Sindo mar omena to Sindo sani to pod onge, lakini jonam tiyo matek mondo mi wayud omena. Achiel kachiel wachak wamako apaya ka wachiko kar pidho rech maduong' miluongo ni Victory Farm, ma en dala mar rech mosekelo ngima kendo loko ngima ogandawa e aluora mar pacho ka. Achung'e got kang'iyo nam kabina neni mwalo yu Sindo, Sindo mwalo. Achung'e got kang'iyo nam kabina neni mwalo yu Sindo, Sindo mwalo. Don't joke. Wasechopo Sindo, Sindo ng'ere go omena yakoyawa gi rech tanda waya. So kaendi ok wabi ketho saa mang'eny ahinya, adana kawe achiel kachiel mondo atang'ni omena mantiere Sindo ka, to kasetang'oni omena tateri nyaka straight nyaka rech, kaka rech ipidho kod kaka rech bedo harvested. Makinika, kik iwuogi, Ajo Mbuta sirikal masira, an kodi. Nyakora mogi wantiere Victory Farm, achiel kuom gik mokelo waka en neno kaka ipidho rech, kaka imako rech to kod weche ma rech kadhi eka mondo mi ochope mesani mimilo lawo michwad dhogi maratari miyieng' mikaw sup midhi iketne paka bapaka bende jiem mayieng'. En wach malich ahinya. Kapok adhi nyime wadonje nam, wantiere gi yie mosekelo kendo wadadhi godo, but kapok atimo kamano nikech adonje nam joka makiga nim ma dhi asikra kuro ma dhi antika kod osiepna ma bende dhi bedo kaka instructor marwa iluongo ni Dano Bado ni wuoyi ma serious kendo tiyo Victory Farm ka. Koro ma en ngimana ma kawuono. Koro ma en kod kaka itweye, en gi gik miluongo ni straps. Koro ikawo straps gi tidiyori godo, to gimomora gi straps gi nitiere moro ma en okadho gini, neno kuma mano kadhe, en okadho mwalo koro tidiye kamaendi. Koro gino maka motegno maka koro kata yembe kudho ok wayiengini, wach malich ahinya. So achiel kachiel nyaka nam. Wantiere e dala mar Victory Farm. Ka wasedonjo wabiro wuok achiel kachiel nyaka dhi ei pi kata nam mondo wane ni to gin yore mage ma rech kalo eka chop kama koro chopi chiemo. Wantie nam kendo koro nyaka ibed motang', kae nyaka ibed jachir nikech yamo nyalo kalo kodi. Wan ei meli matin molosi machalo ferry ma bende mathoth ne gitiyo godo ka gijuko godo rech kowuok e cage kata ikete yie moro matin kigole titere oko. So gimene nie ng'eya ni iluongo ni scooper. Scooper gi dholuo inyalo luongo ni rachodhi kata rajuki mar rech. Okawe to kete kod net ma kosenyume pi to koro en ema oting'o rech kata igolo tikete oko, ipogo in sizes kitere yie moro kata itere oko. Wawuok achiel kachiel nyaka sama wadhi demonstrate kaka gini tiyo. Koro bed mana kanyo ero wa risk nikech risk ng'eny ka. Joka ma kunyo kiwanimo to uparwa ogo sigandwa oko kanyo. Ginyinga iluonga Nicholas Odhiambo Gutu, aja suba. Atiyo Victory Farm ka. I'm a harvesting team foreman. I'm in charge of everything here. Koro gisani
This is a crane machine. A crane machine, what you call is a tuomo rech. A crane machine will connect the scoop net. A crane machine operate that scoop net a tuomo rech. So one crane operator, an atomic, this scooper. That person is working just to hold that scoop net. For operator, it might be control go kako tuomo rech. Kose kete ipi kamano, uwuotho kode mos kobiro kode nyaka ochop kumoro ka. Wuotho kode mos. Kose tuomo rech kanyo to ting'e malo. Then kose ting'e malo, wadok kode waole box cha. Box cha kwase ole umiyowa easy time olose in a way mako one to flow kende ko odhi e barrels. Wan gi barrels ka mwaole rech. Koro kose ole kacha to dot moro nitie kanyo mikaka iyawo. Iyawe kama to rech olore kadhi e barrels. Kose lor rech e grey box ni to rech nitie kaka los gini in a way ma en slant. Koro wabedo ga kaji ariyo, ng'at achiel tichne en mako chumani. Koro chumani oting'o malo, then ogunia ni waketo ka geng'o rech ma koya kocha gi force of gravity to ok onyal kalo nyaka koni. Koro rech lwar e iye ka direct. To loro. To ng'ama ni ka ywayo barrel ni itere iye to loading. Sasa ng'achielo ka oketo daso ng'ama the same person ka machielo oketo. Nitie tim kaka pangore ka nitie tim makawe ka. Nitie tim makete iye kocha be nitie ji ariyo be mapange. Nyinga iluongo ni Tonic Mwenda, an ja Subaka, an crane operator mar harvesting team. Tija en biro kaka okinyi mondo akony the team nikech ok wanyatimo harvesting manually nyaka watime gi the crane. Tich crane miyo tich mayot nikech wan gi metric tons mang'eny in a day, like 30 metric tons per day, ma ok wanyal scoop manually. Koro this is just to help the team mondo harvest very quickly. Wantiere wi floater achiel kuom cages ma bende wachopo odhiambo ma kawuono e sama chalo kamaendi. Kaendi koro tich mitimo kaendi en miyo rech chiemo. Rech nitiere kaendi, rech yako yawa ma gichamo gunde machalo kamaeki, gunde 115 odiochieng' kodiochieng'. Nyiso ni rech ok en gima pidho yot mondo mi ochop e mesani, wach malich ahinya. Koro mae kaka ipidhogi, ikuoro negi akuora kamano to gichamo. Rech ni kanyo tanda wuoya. Iluonga Matthews Odeka e Victory Farm katiyo kaka coxswain, lakini sama biro amo rech nikech samoro man power tin wakonyo jogi. Koro iyudo ka wan tich monyalo tiyo ka ahinya en yawo dhot tipong'o boxes, ka boxes opong' wachako watimo ang'o, wachako wachiego. Koro ka sechego iyudo kipango yie, ka yie osepong' to wawe ng'ama achiel coxswain machielo mobiro take over gi kanyo. An nyinga en Andrew Doyo, atiyo Victory Farm. Tija en controlling scoop net, working under lake operation, sub-department harvesting. Pod wantiere Victory Farm ka, and achiel kuom migepe mabende pek malich mokadho en migao makoro wantiere ni. Magi jok minyalo wach ni jok mariek mong'ego kwan, jok makoro kwan mar Pythagoras ja koro tinde konyo. Ewinjo, ka ichodho rech tiketo e ratil, kosepim ratil ting'eyo ni to weight margi romo nade, tipogo gi namba moro. Ikoro ipogo gi namba dibuora? Ipogo gi average weight, tiende ni pek mar kilo. Kati ng'eyo ni chotho ka chotho mochodhi oting'o rech adi. Koro mano e gima itimo kaendi. Magi achiel kuom jok mariek e kambiga. Ewinjo, weri gi jok moko. Jogi joma serious buora. Bang' bede nam kuom sa marabora, wawuok kod ng'ama ne tayowa ma en wuod chief ma bende ong'ere Nobado, ka en to iluonge ni Duncan Obado. Baba nyadichiel kendo chak inyiso ni iluonge ni ng'a?
Nyinga iluonga ni Dan Obado. Atiyo Victory Farm kaka Community Relation Coordinator. Ane matudo kambi gi jopiny. Nying mar Obado ne gi Chief Obado nitie tudruok mane? An wuod Chief Obado. Oh. Achiel kuom penjo maduong' moda penji kaka koro jaka. Impact ne magino osekelo e alworawa maka chalo nade? Victory Farm osekonyo gweng' mathoth. Kachako gi e yor tije. Area ni ninyuoe malakong'o kendo crime no ng'eny. To yare Victory Farm nodonj kar kae. Tije osemedore e gweng' kar kae koluwore gi Victory Farm. Jok malonge kata gi somo maber nyalo timo non-technical job e kar kae. Professionals bende mang'eny mamoko ya oko osebire kambi kar kae kendo osemiyowa medruok e yor pith mar rech. Weche mag outgrowers? Wan gi outgrower program ma bende wadhi neno achiel kuom pilot farmers ma oseketne pond gi Victory Farm kendo lokruok mar ngima ne ose improve kaluwore gi project no. Ento wadhi interview kendo odhi nyiso jopiny kaka project mar outgrower ose benefit. Anyalo wacho kendo ni kaka Victory Farm wambi wasetemo timo corporate social responsibilities projects moko oko kaka miyo jo beach motiyogo machiegni yedhi patrol boats manyalo konyogi kata ka giyudo masira e nam. Wase renovate skunde, wachiwo rech ne Suba District Hospital kendo konyo jok ma nie ward kanyo ginyalo chamo. Nyocha bende watimo donation mag fingerlings e Homa Bay County, Migori, Siaya, Busia. No wamiyogi 100,000 fingerlings mondo wa encourage pith mar masani nikech pith machon ni aneno kako rech onge nam.